Oimore nyakorom gajwangeno mara enirio makare machiegni ahinya chenro eno imore taiparo kod ariyo dwe mara auchiel ganario prario kod auchiel. Waikoni mathoth e chenro ni maro imore kamoting'o nonro mar jaga budget mabende yango kaka counties osetiyogo omenda mar gi nyakorom gajwang' omenda no manoketnegi ei komenda ganario prario kod abich ganario prario kod auchiel. Wanyisi alanda kaka omenda go oseti anyata gweng' makaluo kabende wanyisi kaka counties opogore osewuotho. Lute chenro maro imore go kodwa mbaka lai en aria dek auchiel. Nono wantie live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Bang' ng'eto mar doho, kuku mar tend ODM Kurulando ayanga ni othicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar duond burano. Duol mar IPOA yango ni mana buche adek ema osetieke kind buche ma otudre gi nek mano otimore kinde ng'anyo mag Gen Z. Report jaga budget yango Siaya e kind counties abiriyo mane obedo gi nyawe chokosuru e dweche 9 mokwongo mag hiko men ganario prario kod abich ganario prario kod auchiel. Machiegni kendo nyakorom gajwang' chenro enimore wantere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. E thuolo mar ariyo kendo duond bura mar ODM molando thicho oko Edwin Sifuna e lemo mar jagoro maduong' ma duond burano. Okang' makamano okaw bang' romo mar kuku matend ODM manochwe kom kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Romo kamano bagi bang' ng'eto manyocha ogol gi doho mawinjo ng'ur mag duond buche manyocha oyiene ODM ne nyalo dhi nyime ne kawo okang' ne Sifuna kaluwore gi okenge mag duond burano. E tila mar ariyo duond bura mar ODM othicho oko seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar duond burano kaluwore kod seyo bura ma itude godo. Kuku mar tend duond bura mar ODM no bagoro mar puodo wach ewi midhiero mar Sifuna. Bura mano chwe kom kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga nong'ado gi duol achiel ni Sifuna ok en jagoro. Ne wan gi tim mar ji adek. Tim mar ji adek ni no ochiwo ne thuolo mondo respond. Kokalo kuom lawyer mare Isaac Okero nokobiro. Lawyer mare nobiro to wacho ni oonge gi interest mar appear e committee. Nochako mede ndalo kendo noko appear. Koro kane koto wacho ni mondo watiek wachni to ne wabiro kendo koro watieke kendo koro watero report ne political parties registrar ni koro wagole officially. The NEC unanimously resolved to adopt the committee's recommendation and endorsed the removal from office of Senator Edwin Watenya Sifuna. Effectively, Senator Sifuna ceases to be the Secretary General of the ODM party. Midhiero ma Sifuna ne ochakore higa mokalo tok Sifuna nyiso chung' mopogore kod dwaro mar chamano mane otelo kaka jagoro. Tich abich mokalo doho mawinjo ng'ur ewi duond buche nong'ado ni Sifuna ne othichi oko ka ok omiye thuolo mar pedho duoko mare. Doho no kata kamano noyango ni ODM pod nigi teko mar kawo okang' ne Sifuna ka oluwore gi okenge mag chik. Gino ma jotelo mag ODM nolero ni giseketo e tim. They have given ample opportunity to Senator Edwin Sifuna to respond, and he actually responded through his lawyers, Senior Counsel Okero, Isaac Okero, and therefore the question of the procedural consent has been taken care of. He was given the opportunity to respond. Whether we granted them a fair hearing, indeed we did. They simply ignored our calls, and the opportunity that was granted to them, they simply said that they were not, they did not comply. So they were not able to come before us, and their counsel said they had no instructions. So we were constrained as to whether to proceed or make a determination on this issue. Esjogo bende jakom mar ODM Gladys Wanga okawo thuolo mar kone piny owacho mondo ni jong'anyo duto mane oyudo hinyruok
oyudo chudo magi mapiyo piyo. Kendo wawacho ni wadwa ni mondo ng'ata mano hinyore oyud thuolo mar bedo compensated. Koro kantie ng'ato mano hinyore to kopar ni nyinge ntie, onyalo oro nyinge e party office kae kata onyalo miyo official mare mar party. Tich Ang'wen mar jumani, moko kuom jo Kenya ochiko ng'anyo kaka okang' mar hingo ng'anyo ma higni 2024 mar Rowere. Mikai Wanga ne okone johera mag ODM ni ng'anyono ok gipuodho kaka ODM. Ni wan waseng'anyo ndalo te, to wang'anyo gi gimomiyo. Ndalo te wang'anyo gi gimomiyo. Wakwajo wani wan pok waneno gimomiyo nego wadhi e ng'anyo. Pok ng'ato ng'isa ni idhi e ng'anyo nikech ABCD. Kata odhi onegi, to negi nikech ni ng'anyo ne ABCD. Kata ogoyi, to goyi nikech ng'anyo ne magi mar bero Kenya. Nikech wan waseng'anyo mar bero Kenya higni te. Koro chieng' ma koro idhi e ng'anyo, tionge gi gimomiyo ni dhi e ng'anyo. Koro mano koro wan ok wang'eyo ni en ng'anyo mane. Gima koro irito neno ni Senator Sifuna biro kawo okang' mane to kuku mar ODM dare e lemo mar jagoro maduong'no. Bang' bedo koromo seche buora chieng' wuok tich ma kawuono, kuku mar ODM e tielo mar ariyo kendo ramo ni jagoro margi machon Edwin Sifuna kata nade ok bi duogo e duond burano. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Duol mamenyo kaka obila tayo chenro mage pacho ka IPOA koro yango ni thoe 127 ne obede ng'anyo. Tieng' didek ma osetimore e thur kae kochakre higa 2024. Ripod IPOA yango ni ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda e higa 2024 ji 62 ne otho ka higa mokalo ji 27 ne otho e ng'anyo mag rapar jogo mane onegi e higa 2024. E higa mokalo nogo ji 38 ne onegi e kinde ng'anyo mag hingo odiechieng' mar Sabasaba. IPOA bende wacho ni nyaka sani buche maromo 3 ni e nyim doho e wi masirago ka buche moko 3 osechwal ne apis ogae mar jomin bura mondo mi honon kendo chiwo okang' ma idhi kawnegi. IPOA kata kamano ywak ni chenro mag yudo ratiro digni nikech bedo ni nonro timore mos e apise mag sirikal matayo nonro ma kamago ka buche moko bende onge kod neno. E kinde ma ikruok dhi nyime matimo rapar mar jogo manowito ngimagi mane oyudo lal kod mago ma midhiero moko noyudo e ng'anyo mag rawere e higa 2024. Moko kuom familia manowito joheragi pod kwano lal kod fuok ma gin godo. Aka Steve Bikolero e gweng' ma Arombo Rabuor e kaunti ma Kisumu, familia mar William Otieno Nyango, jahigni 29 mane riembo tuktuku e boma Kisumu, koro kwayo piny owacho mondo mi odhi nyime gi timo nonro mar manyo kendo kawo okang' mar chik ne obila gi maundu e kinde ng'anyogo. Higni 2 bang' ng'anyo mar rowere mag tieng' mar Gen Z, ng'anyo mane kwedo paro mar chik omenda ma hik omenda mag 2024-2025, moko kuom anyuola kod wede jogo mane owito ngimagi kod yudo hinyruok mopogore pod kwano lal. E gweng' mar Rabuor e kaunti ma Kisumu, familia mar William Otieno Nyango, jariemb tuktuk e boma ma Kisumu, paro midhiero mane gikalo bang' wuodgi rem duogo pacho, ma gikone to noyude kar kano ringre. Koro kane ochopo ngeso, koro nwakere. Koro ne ng'ato dhi e Central ka polis, ng'ato dhi osiptal, ng'ato dhi muchari. Koro muchari kane ng'ato dhi, owadgi manoyude muchari to gone simu. Koro nano kane ochwade isesi duonde ka. To go simu dala ka. Tapenjo mana ni, Niwacho ni William othona. Ma chunya noweya. Pacha noweya. Noyudo ka iwe dier ot ka. Pacha noweya mang'eny. Kenge magisegoyo mar manyo ratich wuodgi pok onyuolo olemo kata bang' duol marango tij obila IPOA kod mano makedo ne ratich oganda KNHCR limo dalagi. Ne joka IPOA ne obiro manowuoyo kodwa mane gibedo joneno kuom weche. Kato koro ne ntiere jo human right be koro ne wuotho kodwa kane ng'iyo chandruok manobedono. Magi ne makoro kane gitimo nono chenro mane gitero wechegi kot, mane giloso gi jokot ma watimo kodgi kinda mane kot owinjo duondgi ni nyaka chulwa e chandruok mayudono.
Koro mae gima norito kar nyaka sani. Piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 2 mar chulo familia mar jogo mane owito ngimagi kod yudo hinyruok mopogore e ng'anyo machakre higa 2017. Anyuola ne wacho ni mano ok oromo kendo piny owacho owinjo keto okenge mar rito ngima jong'anyo kapod giramo ni okang' mar chik owinjore okaw ne obila mitudo kod nek ma kamago. Ka ng'ato tho to gimbe mag rito ji. Nyaka sirikal kaw action mar ng'eyo to ang'o mane itimoni. Kech gimbe gin gi chike ma gitiyogo. Ok nega niga ng'ato, gin gi chike ma gimako ng'ato gitero ng'ato dhi wacho gima otimo. Ka winjruok bedo. Koro gimbe nyaka maki gi amaka mondo penj gi gima ne gitimo mano. Kech gimbe gin e bwo chik. Oti gi piny maber, en morito piny, to ti kod piny maber. Joka, en momiyo chik. Ochik gi maber, oti gi ji maber, mondo ji bende koro bed jo maber. To ka koro digi ne nyaka organize joka. Nekech ka koro ng'ato dhi onego nyathini. Samoro nyathina ne mane konyo mamano. Ikruok dhi nyime mar timo rapar mar jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo ma higa 2024. Jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili okwayo jogo mabiro wuok oko mar ng'anyo mondo oluw chike magayo ng'anyo mamuol kendo girit mwandu mantiere e bombe ma pacho ka. Mwandu osebiro moketo mwandu makoro miyo samoro jowa nyalo bedo gi tije kagi kacha, nyalo bedo gohala kagi kacha. Koro kwachako kelo koko kendo to wanyalo miyo jowa ma nyalo dwaro biro ka kata mosebiro ka e sama wuoye ni nyalo bedo kod ang'owa, nyalo bedo kod luoro. An kwayo mara en ni Kisumo ka wabede gi kwe kabisa. Ka okwa tamo ng'ata timo nego beno timo kapo ni dwane itim okay mabende ang'eni ok bibedo thuolo gin godo to kapo nono ni nitie to gitime kaluwore gi ang'owa gi pend chik. Go mane owito joheragi kod yudo lal mopogore ng'anyo machakre higa 2017 ogen ni biro yudo omenda machakre 300 nyaka milion 4.8 kaluwore kod kit lal kata hinyruok mane giyudo. Steve Biko, Ramogi TV. Jopuonjre ma mbalariany ma Nairobi owuok oko mar jiwo kwe motelo ne rapar mar rawere mane owito ngimagi e ng'anyo. Ka giloso gi jofwambo, jopuonjrego onyiso jopuonjre wetegi mondo mi onya kwe kendo ne kik giyie ti kodgi gi josiasa e kinde raparno. Bende gisewacho josiasa ma itudo gi tiyo marach gi rawere kelo rochruok e kinde mag ng'anyo. Gikwayo rawere ahinya to mago mapod ni e skul mondo mi ota raparno pacho ma ok dhi ndara. We want to give a spearheading factor that in this commemoration, in this June 25th protest, we want peace. The privilege of life is better than a privilege of disaster and the privilege of loss of life. This political class are just using these young people as tools of trade. Why can't they also use them on major decision-making tables? If they want young people to go to the street and protest, why can't they send their family members or their relatives to be at the forefront of these demonstrations so that at the far end that this young person is receiving a bullet, there are also casualties? The commemoration of the Gen Z is way worth, but the calamitous nature that it comes with will actually give us a lot of injuries as compared to what we really want. Tunakuja kuwahimiza kuwa we can commemorate them in our homes. Si lazima tukuje kwa streets, we hinder the businesses that will be going on that day. One thing we can tell you here as the youth standing here before you is that we are here to reject any politicalization of our people. People coming here and standing here and telling our youth to go to the streets, yet they are comfortably sitting in their houses, comfortably looking at us in the TVs, getting shot, being hit, put in a Mariamu. We are not ready for that. Apiso gai mar jomin buche ODPP oweyo thuolo bila par kod abich mani tudo gi tim mar teko kendo onego ji ariyo ma jopiny India kod dereba margi ma en ja Kenya. Nekno mano kelo ng'ur mathoth e pacho ka nyaka e pinje maoko higa 2022. Obilago ne odonjnegi bang' tudogi kod ndicho kaachiel gi nek mar ji adekgo mano oyudi ringregi e bungu ma Aberdare. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, obilago itudo kod kweth moyiedhi mar Special Service Unit mane en bad obila maling'ling mane itudo gi timbe mag teko ji. Nobedo nek manokelo liet mapek thurka
Ikinde maliet mar siasa ma higa 2022 bende no omako mach kendo kelo penjo ewi ting' mar obila ponono en rito jopiny koso thiro paro mopogore. Gie sani, apis jomin buche pachoka ODPP mochung'ne mako buche doho elo sirikal oweyo buch nek mar jopiny India moko 2 kod jariembo margi maringre maggi nokwanye bungu ma Aberdare National Park bang' ma ichich ni nolal kodgi kod obila. E kwayo makende mochwale doho mamalo ma Kiambu kendo yangi kaka nole prosecute gi dho wagunda kwayo manyiso ni jamin buche weyo dhi nyime kod bura. ODPP onyiso doho ni ok gidwa dhi nyime kod bura makamano okang' mokelo giko winjo buch nek mar ji 3 go kendo weyo obila 15 manitudo kod nek makamano thuolo. Okil mar obila go Danstan Omari onyiso doho ni obila go osesandore emowacho ni yande oketh ratichgi bang' tudgi kod nek makamano chakre higa mar 2022. Jopiny India go manonegi oting'o Zulfikar Ahmed San, Mohamed Zaid Sami kod jariembo margi ma japiny Kenya moyangore kaka Nicodemus Monia Mwangi mawachore ni nonegi otieno mar tarik 22 kod 23 dwe mar 7 higa mar 2022 machiegni kod magawa ma Ole Sereni e paya maduong' ma Mombasa Road e boma ma Nairobi. Jopiny India go maling'ling noyango ni ne gin moko kuom jogo mane konyo jatend piny William Ruto timo kampen mare e yor mbui higa mar 2022 gino manokelo ichwang' kendo chuno jatend piny chiwo chik mondo keth kweth mar obila manitudo kod nek makamano. Obila go kargi 15 itudo kod bedo jokanyo mar kweth obila moro mar Special Services Unit kata SSU manokelo kanyakla obila mago kwach kich, obila mang'weyo maling'ling, obila marito bunge kendo obila mamoko manitudo kod ndhiyo jopiny kendo lal go miro magikone jatend piny William Ruto nochiwo chik mondo keth pep e kinde manokawo telo kaka jatend piny. Obila go oting'o John Macharia Wanjiru, Peter Muthega Shiko, James Kibosek Tanki, Joseph Mbugua Kamau, Simon Muhuga Gikonyo, David Jepching Kipsoi, Stephen Luceno Matunda, John Mwangi Kamau, Paul Njogu Muridhi, Hilary Kipchumba, Frederick Thuku, Joseph Mwenda Mbaya, Boniface Otieno Mtula, Elikana Njeru Mugendi kod Michael Kiplagat Bet. Obila go koro yudo fungruok ewi buch nek makamano ikinde mapenjo modhuro to pod luoro ler matut mar weyo gi thuolo. Okang' makama kata kamano konyiso ni burano ok nyal chier kendo e doho mawinje nyaka rumbe ponono neno yudore e tielo manyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto wuok mager kod jood bura manyocha wuok oko kakwedo paro mar chik omenda ka onge kod ler malong'o ewi chikno. Ruto moloso ka osingo ni kiny oketo koke ewi parono. Oseyo jood bura mawacho ni oketo siasa nyime mar wuondo jopiny ewi chik makamano. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Romo makende mano okelo jopur mag kahawa to kod jo ala mayudore e pur mag kahawa gwenge ma Kianyaga e kaunti ma Kirinyaga ka ochiwo thuolo ne jatend piny William Ruto kendo Turo Sikei kod jo od bura mokoni kwedo paro mar chik mageto chiwo pesa ne sekta mar pur kendo bero kaka oganda nyalo yute sekta mar kahawa. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hao wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Ruta mende okorumo gi kanyo kende e kendo thal kod jo od bura moko ni fuongo miriambe wi paro mar chik omenda. Ruto okoni jo od bura gorem somo paro mar chik omenda kendo leda kod miriambe mapok ne kone e od bura mondo oganda ong'any. Walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa. Wakaenda huko wakasema
ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani. Wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Rumuno onyulo yuto ne jopur makahawa ma Mount Kenya. Ruto okone banke to koke paro mare chiko omenda tich ariyo maromo shillings bilion 2 idhi chwal ne gope mag jopur makahawa kaka yoro bero ngima jopur. Kesho mimi na sign bill ambayo imepitishwa pale bunge. Kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Pia tuko na hiyo pesa katika budget, tumewapatia bilioni 1, mtatumia vile inavyofaa kwa wakulima katika kila kaunti ya taifa letu la Kenya. So mimi nawaambia wale wabunge alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge. Sasa mimi nataka niwaulize, mpunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Jotelo mane oteno jatend piny William Ruto koni Kenya ogoyo kenge mabeyo mag dongruok. Kendo koro jatend piny geto yudo sir lwedo tielo mar 2. Kumaliza kazi ni kuhakikisha wewe mkulima una pesa mfukoni. Kama baba yetu, wewe ni baba. Ongea kitu ya madeni, wakulima wapone. Miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa. Either tusimamie soko ama tuende juu ya magari tukafanye siasa. Na sisi tumesema kwa sababu ametufanyia vizuri kufanya revitalization ya kahawa, sisi tutamkumbuka president wetu wakati ukifika, si ndio? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Laikan pario koda chel nyakoram gajuang bang sadek marotieno chendo eno imure erokamana ahinya kuom kete Ramogi TV. Mwalimu Faith Mzomo wachoni jo ODM oket kue e kindgi mondo mi giwuoth kanyakla mana kaka baba noweyogi samoro ywaruok mani ODM kae wachoni miyo ogombo agwambo. Erokamana ahinya mwalimu. Jakowis so wacho kanyo ni Henry Wodaging Academ goyo entiere kodwa e chenro jogo manowito ngimagi e masirego mag ng'anyo gondegi mosa hina. Michael Obanda wacho ni Kenya ka jo ng'anyo kod jokuo ema inegoga, wacho ni en gima lit ahinya. Jona Yodo wacho ni Sifuna wetero wa ir wegolo wa kaka oganda kendo tero wa kumachielo kodwaro dhi to dhi mana kende. Kaeto bende Rafael Balaka Olwanyo wacho ni ODM party pod otegno kata Sifuna onge. Michael Obanda wacho kanyo ni entiere kodwa heyo makare ahinya. Beano kanyo ute mar Jasuba Niko wacho ni wan wadhi gi Sifuna kamochomo hemwachomo. Gin paro mpogore nyakwaro mga joma kaka nyisi ni kae wakawa mana pachi mondo mi in bende wawinje ni to parang'o kotendre kod wechegi manyien. Jakiranda aluoch wacho kanyo Ramogi TV chopo ne makare ODM ni be no bed gi kue oyungni sana nyaka ne baba tho warito kue kindo ganda luo mana kela loch. Jakiranda engineer Obura Mikindani kanti Mombasa niwacho ni kuku mar ODM omany kaka giwacho wechegi. Golo Sifuna okel ndadho e ODM oneno ka gikete kaka gir joma tin e chama entie Mombasa. Neno kanyo Alex Onden kanti Homa Bay wacho ni okang' mathicho Sifuna ni en ng'amo kawe ng'ama nobiro kode nikech timbe moko timore chama mara baba ni mama ko kata mana dhoge. Sifuna kamano sichope no sebedo kod numbers mane nyalo medo humbo ODM en ng'at mane mariembo ODM kupogre kod Dr. Oburu. Openjo kamano en bende. Evangelist Dan Udomuya wacho ni entiere kodwa, wacho kanyo ni tell Sifuna to be careful. Haya mano jadolo to kamana ahinya. Tabil bende wacho kanyo ni entiere kodwa ko oya egwengo ma Homa Bay kanyo gi Frederick Omondi. Wazum Kapita wacho ni entiere meyo makare Migori County Luanda Konyango. Wacho ni nene weche gi makare, wacho ni oyie ko President Kiny oket koke mondo midongruok ochakre kwadwar dondruok.
Wacho kanyo ni John Mbadi CS ne osomo budget maler kabisa mogik to jo ODM omiwa line maler. Haya, wayo matin maino imore kikidhi maboy. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Iwacho ga seche ka dichal ka gimi ng'eye. Ing'e nang'o Dipanshu? Aparo no nyalo bet ni en pari. Ng'ato ka ng'ato ne nyiero, kendo nitiere kinde moko ma ok wanyal wilgo. Konya jogo maka. Mamono mjo huyu? Hapana. Osemiyowa thuolo mar bedo osiepe. Kuom higni mang'eny, Nyarkochia osebedo ka opong'o utewa gi mor, nyiero, koda sigendni mane chalo mana mekwa wawegi. Kata kamano, sani, wachopo e giko mar wuoth mane omulo chunywa ahinya. Kik iwe mokineno chenro maduong' ma gikone biro bedo chieng' tich abich. Erokamano kuom bedo achiel kuom jowuoth. Mae ok en mana giko mar chenro, en nyasi mar pako giko maber. Nyarkochia, sigana mogik, nyiero mogik, Nyarkochia. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mga joang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jaga budget mapacho ka ogolo report manyiso kaka counties mapacho ka ne okete tem budget mar hiko omenda 2025-2026 e dweche 9 mokwongo. Mane kind dwe mar 6 higa mokalo nyaka dwe mar 3 higani. Report no yango ni counties buora pod yulo e chenro mag choko osuru e counties makaluo Siaya. Maoriedi e kind counties abiriyo mapacho ka machoko margi ntiere piny ahinya te ithuro no kairanga geta maggi. Nono bende oketo Siaya henyo ng'ong' ewi chenro mag tiyo gi register manyachon e chudo mag osara e kind weche mamoko. En report mogol gi jaga budget mapachoka Dr. Margaret Nyakango mayango kaka counties ne okete tim matijo menda manie budget e dweche 9 mokwongo e komenda ni 2025-2026 mano ka ochakre dwe mar 6 higa mokalo nyaka dwe mar 3 higani. E nonro no choko mar osuru en achiel kuom mago ma omi pek. Report jaga budget yango ni counties 47 mapachoka ne ochoko osuru duto makore utoromo siling bilion 53.8 e dweche 9 mokwongo e komenda 2025-2026 mano en atamalo 54 mar geta margi mar siling bilion 100 kachop giko hikomenda no. E choko no mane counties otimo e kind dwe mar 6 higa mokalo nyaka dwe mar 3 higani. County Masamburu emoyange ni ne ochoka ahinya ma okala geta margi ya tamalo 138. Samburu yango ni choko mare owuok e limbe ma oganda kod welo thoro timo e alworano mar neno hembko kod mwandu mamoko malombo wang'. Garissa kod Kirinyaga bende oyange ni ogoyo kang' e osuru e counties makaluo
Kaunti ma Homa Bay ojiwo choko mare bang' choko siling bilion achiel malara get margi mar higa ma en siling bilion 1.6 maneno kang' mar 61. Kisumu bende obedo kod choko mabup e thuolono mak mani Kisumu to choko mana 31 mar geta magingo ne hik omendano ma en siling bilion 3.5. Migori mageto choko siling milion 875 e higa onyono 68 mar choko bang' choko siling milion 592 kachop dwe mar adek higani. Kaunti ma Siaya to yudre kind kaunti abiriyo ma pachoka manyaka chop dwe mar adek higani ne oseyudo choko manok ka ipimo kod ageta margi. Siaya ne osechoko 20 kende mar ageta margi bang' choko siling milion 607.4 ka ageta margi mar higa to en bilion 3.1. Report jaga budget bende oyango Siaya kaka kaunti ma pod tiyo ahinya gi register manyachon e chudo mar osach jotich ataro mar winjruok mar dwe mar 4 higa 2024 mane oketi ne register mar jotije kaunti nyaka bed e yor mbui mar Human Resource Information System Kenya kachop dwe mar 6 higa 2025. Siaya ochung'ie 13.8 e chenro mag chudo gi yo manyachon. Kopogre gi Siaya, kaunti zamoko ma pod oniano gi yore register manyachon gin kaka Wajir, Tharaka Nithi kod Lamu. Jaga budget lero ni counties go pod tiyo gi register manyachon nikech deko chiwo nembni moyiedhi ne jotich kata payroll numbers rem keto jotich duto e mbui. Bedo gi jotije mag kojolo, chudo moko mambalang', nyaw mar teko mbui, lal mar nonro mag jotich e kin mamoko. Jaga budget bende yango ni maromo chenro 237 mag dongruok ochung'. Counties mopogore opogore e dweche 9 mokwongo mar hik omenda 2025-2026. Mago gin chenro manie counties maromo 22 ka ranyisi mage gin Nairobi mani kod chenro 36 mag dongruok ma okwamo kanigo giromo bilion 2.9. Chenrogo ne osechulnegi milion 117 kapod ne ibandho bilion 2.7. Machakos ni kod chenro 54 ma okwamo. Kilifi, 68 kae counties makaluo, county ma Siaya emane oyangi ni e thuolono ne ni kod chenro achiel ma okwamo ka en chenro ma jaga budget yango ni ne itimo ne nonro ni mar nengo ne en siling bilion 1.89 ka omenda mane osechul to ne omomore ma ochopo siling bilion 3.72. Mano omenda mani malo gi siling bilion 1.82. Jaga budget koro jiwo tend counties mondo mi omed keto kenge makare mag bero chenro mage ka ranyisi en chenro mar choko osuru ma pod ni chien e thoth counties go. Romo mandala 4 mokelo kanyakla jotend skunde mag sekondari ochakore ayanga e kaunti ya Mombasa kama thoro mar wach ma ichano twagi e romono en kaka inyalo jiw arita mag jopuonjre e skunde. Kanoloso gi jofwamb weche e romono, jakom riwruog jotend skunde go Willy Kuria okoni achiel kuom paro makoro gidwa chwalo en dwaro ni oket kum matimo penj mar klas 12 ne jopuonjre ma itudo kod timbe njore skul. Romono jopuonj go bende koro chano twak ewi kwan omenda ma ichwalo e skunde, lony manyien mar somo ne jopuonjre madonje sekondar kaachiel kod weche moting'o chwalo jopuonj e ngas mamalo. Wale watoto wa kidato cha 4 wanasajiliwa kama candidates. Kwa hivyo wakiingia muhula wa pili, wengi wanasikia sasa sisi tumepita ile kiwango ya kuwa watu wa kuambiwa mambo hapa ama kuelekezwa usaidi. Sisi ni watu tuko under the Kenya National Examination Council. Sasa hawa wanafunzi tena hawana ile kufikia nitafukuzwa, nitafanya mtihani. Kwa hivyo sisi tukikuwa tunafikia ya kwanza NEC, pengine ingebadilisha ule wakati wa kusajili hawa watoto. Ama mtoto akikosea shule anakuwa cancelled, hata na Kenya National Examination Council anafanya mtihani mwaka ingine. As we reflect in this year's theme, it is evident that strong schools and collaborative leadership are essential not only for successful implementation of competency-based education, but also for preparing a generation of learners equipped with skills, values, and competencies required to drive Kenya's social and economic transformation. Kamachielo kambi mochung'ne goyo buge chapa Kenya Literature Bureau
ywak ne counties magikone budho kod gope kendo oseywayo chenro magi chien kuom higni. E kwan mar counties 37 ma kambini osegoyo sei matiyo godo kanyakla mana 20 kende ema osechopo kare winjruok margi. Liana Tieno nitiere kod ler. E nyasi mobag kod kambi mago buge chapa e pacho ka, Kenya Literature Bureau e boma ma Nairobi giyango chenro magichano keto nyime e thuolo mar higni 5 mabiro, kende kindegi ywak owuok ahinya to ne counties matiyo machiegni kod kambini. Ka koro gope mag counties go oywak ni nyalo duoko gi chien. I did mention when I was in Meru for the Meru Regional Book Fair that the government owed publishers 9.5 billion. A week after, we were happy to receive 345 million, which reduced, but not significantly. It was appreciated that there was that gesture. They still owe the industry, players in the industry, the publishers, the government still owes us 9.2 billion, which we urgently need. Going to have some more negotiation with them so that they can see where to get the money, because that money is urgently and required so that we meet our mandate. Nyasini oyuorie kod jotelo mamoko bende, kamoriwo jagoro maduong' e migao marango tich mar mwandu sirkal kod director migao mar somo, ma okoni nyaka bende duok mibadhi pinye kambino mondo kwan mar buge mitero ne jopuonjre medre. E higa mar 2023-24 kambino noalo buge milion 39.3. In terms of the book publishing, we are in the process of producing the books for grade 11, which already, as we talk, are in the production department. You know, for education to be free and compulsory, the school textbooks are very critical. And so we at the moment fund the supply of books using government grants. Kaka yo mar chopo ne jopuonjre dute pachoka, nyaka manie skunde mag ji giwegi, kambini chako ayanga chenro mar keto buge gi e mbui e chenro magiyango kaka e-books, kendo ma igeno ni dhi keto somo mayot. We are in the process of rolling them to the e-system where the same will be purchased online, you download, but to control the issue of circulation over the same, it will be controlled in such a way that you will not be able to forward it, you will not be able to print it, you will only be able to read and view it on the system that you have downloaded it. Chenro mar higni 5 ni igeno ni dhi mana chopo kare ka migao mar somo mar omenda kod 10 counties otiyo machiegni kod KLB. Liliana Tieno, Ramogi TV. Wadhi county ma Homa Bay kama jogweng' ma DC e Komolo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town ogolo ywak e wi rochruok mar arita kwe kod digni e chenro mag dongruok e alworano kaluwore gi onge mar stima ma osebedo kuom dweche mohewo 6. Jafwambo marwa Ali Abich ne gidar e county ma Homa Bay. Jopiny gweng' ma DC location ma Komolo ka chud bura ma Homa Bay Town ywak ne gisebede mudho chakre dwe mar 1 mar higani bang' ka transformer ma keyo teko stima e gweng'no ne okethore kendo osethiro dongruok margi e gweng'no kuom dweche 6. Jogweng' ma DC kotele kod Godfrey Yalo wacho ni arita margi bende sani krok ne kare alworano kaluwore gi onge mar stima kendo osemiyo gidak koluoro ka johala bende chuno mondo lor duknegi kapok ochopo otieno mar geng'o jomahundu manyalo monjogi machwe magi mwandu ma giuso. Kawuono nyithindo mane somo kaluwore gi wach stima ok nyal yudo thuolo maber mar mondo gisom nikech stima nolal. Koro wasebedo ka ipromise wa ni ibiro kele to ok wane. De mano ketnegi stima kawuono onge go, gin gi mudhe ot. Wan gi shida nikech iyudo ni vijende wuotho nyaka saa 4 otieno. Koro saa 4 otieno ni miyo challenge bedo kata kiya ok nyaka ibed gi luoro ga ipenjri to jogi giwuotho gi manyo otieno sani nikech waonge stima. Sama wan gi stima ok nyalo yudo ka ng'ato wuotho nyaka otieno seche. Wan gi right, in gi right kata kiketo security light mar wuok onge ng'ama oyiene mondo owuoth oko bang' saa 6. Tiyudo ni sani nyalo yudo ni saa 6 pod wuotho. Koro mano be oketowa at risk.
nikech stima onge kor gweng'. Onge mar stima e alworano bende osemiyo kata poles mag stima ochako lwar piny, nyaka ne transformer no mane oketi e skul sekondar ma DC kethre, ka jogo matiyo gi stima e tijegi modiochieng' ka odiochieng' bende wacho ne giyudo lal maduong' nyaka ne stima lal e gweng'no dwe mar achiel mar higani. Timo lal kaka an fundi welding, workshop olal, an gi kech, mano e gima nyalo wacho mondo sirikal okelnwa stima, wang'i kaka wapidhogo nyithindo. An sitima naneno Ramogi TV. Ana malija dwaro ni mondo kelna sitima kech kawuotha go wiya, kawuotha gora piny, kawuotha timra nade, koro adhier. Gweng' ma DC bende chenro mar kunyo mula osebedo ka dhi nyime kendo ndiko oganda mathoth ka sani koro chunogi mondo giti kod yore mamoko mar yudo stima ma gitiyogo kar kunyo mulano, ka gikoni poni stima ok odwoknegi mapiyo to tijegi biro medo kethore. Kuna mradi ulikuwa umetokea hapa wa kuchimba dhahabu. Kwa sasa hivi mainvestor wote wamepotea, hawapo, na sisi kama wamama hapa ndio tunapata shilingi 50 ya kununua omena. Sasa kama hii national government na county government, najua ni watu ambao wanajua kwamba DC hatuna stima. Sisi wamama tutabaki njaa, usalama hatuna. Ukitoka hapa kufika kwa center umenunua omena yako, kama hujafika nyumbani by saa 12, vijana wamekupiga njiani, wamekunyang'anya omena, wamekunyang'anya shilingi 100. Na hii shilingi 100 umeitafuta kwenye dhahabu, umekesha na mawe, ukigonga mawe. Investor amekuambia hawezi kuja kusiaga sababu hana stima. Gharama imekuwa juu. Keno wachake kano uduong'. Kendo dhano ne ng'eny kama dhano mantie gi sani dhano osedhi. Machine mantie kacha atiyo gi lita 10 pile ka pile. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Migawo mar pith rech kod mwandu mayudre e kaunti ya Migori ochiwo nyithind rech maromo 150 ne jopith rech e kaunti ya Migori, kamoko bende oketie moko kuom yewni e kaunti no. Jafwambo marwa George Juma nigi leko e kaunti ya Migori. Jiwo pith mar rech ka itiyo kod yewni mane okuny higni mathoth mokalo kod ponds en achiel kuom yore matend kaunti ma Migori tiyo godo e jiwo pith mar rech e kinde malipod yango ni kwan rech dok piny e nam Lolwe. Nyaka sani maromo jopith rech 2,110 pidho rech e kaunti ma Migori katiyo kod yewni kata ponds. Moko kuom jopith kata jopur ma osedonjo e pith mar rech wach ni pith mar rech nitie kod ohala maber. Chiro nitie to chiro for now because na harvest ma pond achiel chiro is just within manyiso ni Migori County kendo wan gi chiro maber manyo muonyo anything that we produce in terms of rech. Ezekiel Ochier na achiel kuom jopith mag rech e kaunti ma Migori mosetime kuom higni 3 mokalo. Moko to kaunti gavana wakunyo but mar ariyo na kunyo kenda gi jakunyo otiyo gi 40,000 onde kunye mo los mo bed gi moro manyalo kriketo rech. First harvesting inyalo duoko matin, ok duoka ahinya. But from second harvest and kidhi mbele inyalo yudo gimoro maber. E okang' ma jiwo pith mar rech e kaunti ma Migori, migawo mar rech kod mwandu mantie nam e kaunti ma Migori ochiwo nyithind rech maromo 150 ne jopith mag rech e kaunti ma Migori. Nyatike wa support cages. Cages gi ebidi notimonwa cages kadhaa. So far, one donor mabende is going to give us support. Wadwa chiwo fingerlings e cages wamenamgi te and work in progress engage one negotiate. World Bank this support wa no support sub counties medho nam momulo nam. Apisa maduong' e migawo mare e kaunti Migori Jojo Chola wacho ni nitie rech magimiyo jopith giwegi, kamoko bende koro gikete yewni mane okuny chon to osebedo ka ojwang'. Chiwo nyithi rech madirom 150,200 ma kanyo oriwore gi itere dams wadhi tero mane dams 3 mag dams ne onyewe 10,000 gini luongo ni mixed sex machuo gi mamon. Lipot mogol kod migawo mare e kaunti ma Migori yango ni kwan rech medore e kaunti ma Migori nikech chenro mar pidho rech. Higa moko rumo ni no harvest to the tune of 52 metric tons mag rech. Menam e data ne bende nitie to nam osedok piny kabisa kaluwore ni kiluo osebiro ma ok ber ahinya.
E kinde machendo ma pidho rech jiwe kaunti ma Migori, jopith rech yuago nengo malo mag chiemb rech kod kuonde ma ikan rech mondo koro kik gikethre tok keyo. To kendo county government wa okonywa in terms of feeds. Feeds ni malo ahinya. Miyudo ka kin gi pos mang'eny ok nyal manage gi ke chiemb rech ni malo. Feeds wanyo kuom suppliers ma Nairobi to feed yudo ka bag achiel and 3600 but luore gi grade mar feed. Nikech harvest makoro wa kasore ga sana e wach mag pond gi. Anyalo yangonu ni nwagero along the highway wasegero cold storage facility matin waluongo ni smart kiosk mar rech. Wagero Isbania ma wasetieke sani owinjo beni koro wayawe koro mondo wayawe odwaro investors. Post harvest losses is a serious concern. Ema mi winjo ka wuoye smart kiosk farmers osebet ka konyore mna gi eyes from iyudo kaka e chirin kuonde gi gidhi gi kano rech gi kiosk man gi ice boxes. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakath yo machielo nyakora mgajwanga ino ka Pastor Jumorundu wacho ni ng'anyo pok noya mak ng'ato othoe miyo rawere obed motang' e kinde mag bende koro get bag ng'anyo machielo e pacho kae. Eno bende kanyo ute mar Eric Odul owacho ni entiere gwenge ma Meru mosebede koluwe wechegi manyien achiel kachiel ahinya to e yor mbui kendo mora ahinya gi Ramogi TV. Kenneth Abala wacho ni kamwadhi e onge. Haya, Jona Yodo nitie Kisumu, Jenzi kik tem ng'anyo gibed gi kwe. Okinyi Diction bende wacho ni Ramogi TV chopo ne malera ahinya entie Migori gin kanyo magi Elder Mary kod Nyako Sege. John Ayoda ni kachocho ni unjo ODM kendo onge ringo jotelo ema mondo oti ne jopiny kaka owinjore. Faruk Taf wacho ni Sifuna gi Babu siasa gi chal kagima koro rumo. Kata kamana eno ka bende ng'ato kendo wacho lunge ni Mamdogo wacho ni entiere Lower Karen hemo sekretari Ramogi TV. Shem Kelvins wacho ni chal kagima ODM koro rumo ka ng'ato pod twaro ok dipim pod twaro ne ok dipim gi mar ng'ato leke minyal pim to mano e Sifuna gi Babu. Mano bende ngero mare nyakoro mgajwang'. Kaito bende Bernard Odido wacho kanyo ni entiere Choka Nairobi emosebede koluwe wechegi achiel kachiel e yo makare to kamana ahinya. Wayo matin waduoko mago mag tuke nyakoro mgajwang' kore koda ka ripode go wantiere go kotendre kod tuke go mag piny mangima kata World Cup mabende dhi mbele. Kik idhi mabor. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza
811 *881#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nick Markham kachiel gi Kate Ngoth joloch tuke mag NCBA Golf Series tielo manobagi lap ma Karen Country Club. Markham noyudo loch ma kanyakla e kind jotugo ma yowuowi tok yudo points 75 kendo yombo moko kuom jotugo mantie kod lony mar ariya. E kidieny mar wakeini, Kate nobedo jaloch gi points 89. Loch makoro biro tok bedo gi pek mar yudo loch e lap ma Karen kuom higni mathoth. Nick Markham kachiel gi Kate koro riwore gi jotugo mamoko ma oseyudo loch e tielo mokale finals ma ibiro bagi dwe mar 11 higani e lap ma Karen Country Club. So excited, to be honest. Last year was quite a struggle, so I'm so excited to get through this time. Qualifying for the grand finale means to me that I get to compete against all the other clubs and prove that I truly am the best lady player. A really enjoyable round. Really worked quite hard to keep their head down, keep cool. Couple of wayward shots, but recovered well. Putter didn't quite wake up today. Felt like I could have gone lower. But yeah, very enjoyable, great playing partners. Timar